Chenro mag doho ma Busia oserochore kuom ndalo adek bang' okinde tamore tiyo e dohono ka giseyo jang'ad bura Edna Nyaloti mar buogo tijegi. Odiechieng' manyoro okindego nochiwo notis mar ndalo 21 mondo omi owil jang'ad burano ma giwacho ni rocho buche e doho, ka bende giwacho ni kapo ni ngima jang'ad burano ok ni kare kakolieko to winjore odare mondo owuog e alworano. Kawuono riwruoge mamoko nodonjore e ywaruok ma kamano ka giseyo okindego ma giwacho ni goyo lweny jang'ad burano e wi chung' mare motegno mar kedo gi mibadhi kod akwede mag oganda. Giwacho ni jang'ad burano osekonyo maduong' ma ok owinjore odare kaka okindego dwaro. Tunataka kuona hawa mawakili ambao huwa wanatumika vibaya na kutaka uamuzi ambao inapendekeza upande wao, ambao sasa inanyima mwananchi wa kawaida haki yake. So tunataka haki iweze kudumu. Magistrates wote wa mahakama wanafanya kazi nzuri sana, ndio sababu unaona ya kwamba kesi nyingi zimeenda vizuri, kesi nyingi zinamalizwa kwa wakati, hasa kesi za ubakaji na kesi za kunyang'anya wajane mashamba zinaenda vizuri. Na ni kwa sababu ya hii ambapo tunaona sana wale mawakili ambao walikuwa wanakulia visa kama hivyo wanamshambulia, wanataka kuona ameondoka, na wanataka kuweka vitisho kwenye mahakama ili magistrates waishi kama wanaogopa, ili magistrates wawe watu ambao yani wawezi kufanya uamuzi independently.